Nyakora moge jwa mantiere kar kae oyawre gino machiegni wacho ni okinyi majaber ka wantiere kodi ka koro wadwaro ni mana weche tuke wakoni ni weche gi osebedo ka biro ni e yo machalo nade to ahinya odiochieng' ma kawuono wadabedo kanyo ka warango chal mar wach iwacho ni Kogalo koro bende kosebedo kacha ni league obedo nade, mano kata league bende osebedo e yo machalo nade, iwacho ni league koro bende osebedo e yo machalo nade, mano ka otoko kiny makano ka wanono chenro gi mago mag weche mag tuke. Nyakwara moge jwang' e season mano mana ma watieko sani iwacho ni timbe osebedo kacha karakore kendo nyaka sani wayudo kacha duoko mobiro mopogore opogore to ahinya bang' loch mano mara Gor Mahia tiende osebedo nang'o ne oganda kachalo koda ka johera mag Gor bende osetugo kaluwore kod dwaro mano mag iwacho ni johera magi to bende kopogore gi mano wadano waranga ne chenro mopogore opogore iwacho ni kaka osebed ka ilando weche gi mag tuke kamoro amora ma wantiere wadano anon gi odiochieng' ma kawuono ka wantiere kodi ni koro league no bende koro osebedo e yo machalo nade. Antiere kodi Kenya Kora moge jwang' wayawo thuolo mondo mi ikonwa ni nyaka sani intiere kodwa e yo machalo nade koro kanyo koro ka league ipenjo kanyo ne osebedo kanyo e yo machalo nade mano ka wantiere kodi kanyo achiel kachiel wantiere kae koda wendo ma wantiere kodi e studio odiochieng'ni ma kawuono antiere kanyo koda welo ariyo antiere kae koda Jen Olale kachiel koda ka Willis Odembe mabende wadabedo ka waloso achiel kachiel ka wantiere kodi Kenya Kora moge jwang' mondo ibede kod ng'eyo ni gin gik mage mosebedo kanyo wadhi neno kanyo ka Kogalo ero noting'o kombe tiende nang'o koro kombe ma kama oseting' Jen Olale oyawre kendo machiegni oyawre chiwo nade achiewo maber weekend obedo ka tuke oling koso ni dhi Kisumu Dala Sevens weekend no dich donge ne wan gi Mozart Cup bende ne nitie alafu ne nitie marathon no kadhi e Dallas alafu nawinjo ka ne nitie Luo Piny Festival koro weekend no dich weekend obedo modich kata kamano chopo kar kanyo koro moge jwang' mondo wanene ere kaka inyalo bere iwacho kanyo ni kata ka league maduong' oserumo mano ma NSL bende dhi ka koro ka ochomo kama koro rume odhi chopo e giko wabobedo kanyo ka warangi kacha achiel kachiel to nyaka sani wanyamana yudo wendo machielo mabende wabedo ka e thuolo mokwongo e Ramogi TV Willis Odembe oyawre ichiwo ambo chiwo yo makare weekend maro bedo nade weche gi mag tuke ka irangi weekend nyo ber focus mara sana sana nyo en Homa Bay nikech pap manyo Governor Gladys Wanga oloso maber nikech ne wan kanyo gimoro 2015-2016 gi youth team by then an team manager ma youth team Gor Mahia kan wadhi gocho so ground maginene Kindu Bay kendo pauno ne rach kabisa lakini nyomora kaneno ka pap sani koro ber kendo en kuma nyakete focus mara korka tuke ma weekend yes erokamano ahinya Willis Odembe wadhi bedo kata ka watu wake ndang'niwa mari kotenore kod weche gi duto bende mag tuke in isebedo kata kiyude e yo machalo nade ang' aduogo iri kanyo mondo mi ang' ikonwa to koro ka walose weche gi mag league kaka osebedo wadarango league maduong' ma pacho ka ema kawano wadaketo e pacho Jen kendo koro ka warange mana achiel kachiel osebedo ni e yo machalo nade kopogore kata gi weche mag loch jogo minyalo rangi jogo modok e lum jogo modong' thuolo mane mantie aparo ni league no rumo to sani focus maro oripo bed ni each team oripo bed ni manyo players mondo ji ong'e kuma ji sude to aparo ni kineno the most improved team ne en Nzoia Sugar nikech king'iyo season mokalo kuma notieke to gi thuolo manotieke season ni obeno improve king'iyo Police FC mano bene the most improved team to koro season manyien aneno ka wadhi bedo gi tatanishi nikech ineno ka Nzoia Sugar sani aneno ka joge chiegni ni wuok te nikech kocha gi chabe osedhi Police FC king'iyo wabende wasekawo Juma koa kuno aneno ka players gi mang'eny ikawo koro akia ni Nzoia Sugar dhi bedo nadi next season lakini season manobete ni to ne gin sawa ne gitugo maber mano e kinde ma gintiere kar kanyo to ginyalo rango en season moro mosebedo kacha ka oganda wacho ni mae e season manya bedo ni notuge maber ahinya kirango gi seasons mosekalo are midhusi mar corona ne bi kako osebedo kacha ka irange
achiel kachiel. Season ni notug maber nikech king'iyo the previous season ne the highest notieko gi around 66 points kanya paro. To king'iyo Gor ni wateko namba 3 gi 58 points. To ineno ka ne wa improve nikech ne wateko gi 70 points. Ngama ne luwo wabende wawere mana machiegni gi 69 points. To king'iyo namba 3 4 abich bende omako 64 points. Matiende ni season dino tugo maber ne nitie stiff competition compared to season manokalo. Kono matiende ni en a wake up call ni timbe madongo gi. Ni matiende ni timbe man piny gi besa ni tugo maber. Kono paro ni teams te oripo endelea gi the same ginene gi the same motisha magin gono mondo waendelea gi tugo maber mondo league marodhi kasudo mbele. Wacho weche gi mag league, wacho ni mondo league bende ochope yo makare. Ang'eno waru thuolo mondo mi wakel jal mosebedo bende manager mano mar youth team mano mar Kogal. Mabende ka irango thuolo gi duto kako osebedo kacha ka utugo bende nyalo bedo ni ikete pim machalo nade. To kata kapok wachopo kacha ni team osebedo e yo mane. Kit kako osebedo kanyo ka ochwalo chenro mage achiel ka achiel, wacho ni team ka team timbe gi duto kaka ne gintiere liga season makoro orumo. Warito kanyo ma NSL mondo mi bende orumo. Onyalo bedo kacha e yo machalo nade. In kor ka kori ang'eni ma thuolo moko kibiro na mogi TV miya mari in kaka nene kaka league osebedo. Team ma umori, team mapoko bedo kacha ka umori bende. To mane manyalo kodong ka nyalo kelo peke season manyien ka uganda rito chakruok mare. Okay, mokwongo gima nyalo wacho ni focus moro mokwongo kaka wanjoera mag Gor Mahia. Focus moro mokwongo wakete warango kaka Gor Mahia nyo perform kendo kaka nyo oringe league ka. Nyo ko bedo mayot nikech kinyalo paro ni last season ne wabedo suspended. Koro ne yudo ka league no kotegna ahinya. Then nwabedo suspended to league maduong' nun bende ne FIFA bende no niniwa ne nitie ka oketowa kando matin nikech mondo walos utewa maber. Koro ne yudo ka ne wachako league ka wan piny, but wabedo kwa idho mos. But gima nya neno ko niniga team manyo ayudo ka koro kendo masebedo ka piche be mora gande en Mathare United. To en hawi marach nigi dhi elum nikech ne en team ma gin gi mpira machal gi mar Gor. Gin gi en mpira mar matikitaka. Gigoyo mpira machalo mar Gor kabisa kendo kane wacho mpira mar Gor ngocha en tikitaka. Jeni yegi mano koso wacho telo ndie pogruok mondo bed ni kelo kara ka season manyien dhi nyime. Koso tikitaka ne opogore. No, ing'eyo nitiere team ka team mamit. Nitie gima iluongo ni philosophy ma team ka team. Philosophy mar Gor ni en man. Ko en ga matikitaka. To be ko ai kose mana very philosophy ne bedo gima tie tok paro. Mar ng'ato koro kito be paptigo yendo. Reality to. In fact kende momiyo ineno ka nyowa struggle kata kineno game ineno ka game wago first half second half opogore. Kwa chako kata game manyogo mogikni ineno kwa chako manini ka gima wadwano mondo wago tikitaka, lakini koro qualities ma wantiere go to gi ma wan go de pap chuno wani koro seche moko ang' wanyalo goyo mpira mopogore gi marwa. Ing'eni Gor kan tiere gocho ne Gor to nitie go mpich Gor. Koro gitemo kata gibe sama gidonjo ing'eni ma Gor Mahia gidwa ni gitemo mondo gigo pitch Gor Mahia. Opitch Gor Mahia en mane? Opitch Gor Mahia en ni wabil from the behind. Gor Mahia ok dwa ni kimako mpira to unless ni koro wan gi pressure to wadwaro bao. But Gor en ni sama mpira chakre idwaro ni ichake keeper miye defense to ibuild from piny chien koni backline kudhi mbele. Mane mpich Gor Mahia. Koro nyura mani seche moko kineno seche moko Gor goyo kata thup en ni seche moko pressure mantiere to gi seche moko qualities mana kaka nanyisi ni wasebedo ka nwabedo band ni ok wanyal sign players machuno nyaka nyowa kam na players mago from the youth team. So mondo jogi ojel kamoro achiel nyo miwa tich matek seche moko kata coach nye miwa tich matek sana technical bench but nye gitemo miyudo ka struggling kata kirango gol moro ma Chingom Boys gol mar 3 kijana manie wing no ne ochuoga ne nowuok e youth team to segoch maber sana. Tiyudo ka koro lack of experience nikech dine beno wabedo gi obedi experience moro maber to kaka ne jatuk Homeboys dhi chande
nonego gole oko, nonego play safe. Makara kapo ni miye card lakini ose play safe nikech dakika nodong' chien wa dakika moko adek kende. Koro yudo ka ne ok onyal timo gimoro bila no. Ma jatugo cho nokelo cross molowa. Koro an gima nyalo wacho ni team ma yuaga ahinya en Mathare, but kaluwore gi sheria to gibenyo gichako piny. Koro waonge gi wach ma ginene ma tek ahinya. Penjo maduong' ma koro wadhigo nyime jen. Gor Mahia to koro osedach nade ma koro sama chope kar ka. Iwacho ni build up onego bed ni wuoga chien ka ji dhi mbele. Be waseneno lokruoge mage mwane defense marwa ka waneno kacha ka nitiere jotugo maka nitiere defense mano mar Gor Mahia ne nyabedo kacha kiwacho ne dieri kae en gimoro ma otegno kata jogo manie mid iwacho ni kiwuok chien kidhi mbele in gi progress moro minyalo bedo godo. Bedo waseneno kata gik makamagi bedo advanced kata club e kitugo magisebedo ka gitugo godo doga chien tirang kinde mane Harun Shakava ginitiere Mohamed Musa nentiere kar kacha gik mage mantiere kacha lokruoge mage maponono waneno sani to philosophy mwacho cha bende nyalo changia ikono ni osechopo kar kanyo jotugo gi bende kacha to be ging'e mano be ranga nyaka attacking marwa kita attacking ma Olunga nentiere godo gimo mala nentiere godo wang'e ni experience opogore to nyaka sani bende philosophy cha pod gintiere godo kata paro mar tuk Gor Mahia ok tugo ne Gor Mahia. Anya wacho ni team sani timo wango pod ok watuge okang' moro mane watuge chon kanyo mane wan gi Shakava gini mane wan gi Olunga mane timo chiek. Sani team mane wan go anyalo wacho ni ne wan gi hawi to matene ni timbe mane watugo go be no ok chiek kabisa nikech team mar watugo ma watugo sani ok en tugo moro mamit ahinya nikech king'iyo kata game ma Homeboys mawacho no ndio en blanda mwa kumo lakini dongoro po bed ni wagero jotukwa gikoa e youth team eka mondo gibigi tuge e league maduongni so po bed ni jotugo gi waloso gi nadi mondo gijel ka gibiro mondo gituge mbele kae. Koro an tugo magoro osebedo ko tugo season ni ok en tugo moro manyicha mita inyaka moro mane watugie season ma 2013 chien kanyo machane en tugo mane mit to kata kining'iyo players mane wango plus wan go maber defense kani defense nen sawa king'iyo midfield sani kata finishing maro ok en very strong nikech nyalo yudo no wagi build up chien mana kaka iwinjo Willis wacho no lakini kwa chope katikati mid ka mpira ni lal finishing maro ngama dwani mondo team finishing mondo wayud baucha be onge yudo kwa lalo chances moro po beni watimango waloyo kuma paro ni Gor to ripodog chien nikech ka wadhi e CAF to my team wadhigo to wadhi bedo gi tich matek nikech podo kwa tuge okang' moro maber moro po beni watugo go chande. E kit lony kachiel koro ga tugo nikech wang'e koro bende assignment man mbele kanyo mabiro bedo kanyo ka walose mano wuotore kod wuok Gor Mahia kendo kodhi ting'o bendech Kenya mano kawo tuke go mag CAF tiende nang'o kirango weche mag build up man lose kar kacha defense marwa tiyo kod jagol e yo makare nikech wano kata gol mane olo mokwongo mano gol mano lo kacha kod City Stars nena era mano timore defense kenjire kar kacha defense mar Gor Mahia kata ka koro bidonje season manyien gibuste giwe kar kacha koso gigere yo machalo nade mondo build up kata kuwuok chien jagol nyalo tugo gi confidence gi ng'ate bende ok dilokri ajara mar manito ok dabukra wach ni iketo Maguire gidigaya machien kochopo kama chalo kamano makoro Maguire gidigaya koro chopo chini koro akiana ngipime gi ng'awa Gade Matthew oromo gi ng'awa Shafiko duogo chien gima kamano kotimore ponono inya yude yo machalo nade. Okay, korka team mana kaka Jeno wacho team radie team to ni piny to nyaka gima bende nyaka wayie ni wabedo band no kwa sign mar ariyo ne wonge gi assignment ma kata mar Continental mi nyalo wacho ni nyalo attract some of the best players kata within East Africa nikech ineno jotugo gi bende gihero ka team dhi gocho e okang' moro magi dhi nenore ineno koro yudo ka kuma adier nyokwa go mpich Gor ka kuma adier pich Gor nywago gimo 50% 40 yeah sawa noko chop nyen piny to kichako gi defense mokwongo ing'eni goalkeeper mokwongo waonge gi competition by goalkeeping department nikech okaneno nikech kijana manokel kanyo neno mowuok e youth team Caleb even though ber lakini kalure gi pressure mar jogor
inyalo yudo ka seche moko onyalo bedo tense ineno. Koro mokwongo goalkeeping nyaka wamany ng'at mabiro jagol mabiro konyre gi guard mondo mi obed gi nini nikech nitiere gonde moko mabe ilowa ma seche moko iyudo ni en goalkeeping to kirango kendo idonjo defense kendo kirango iyudo ni game wagoyo bang' windo koselor windo iyudo ka kendo koro wakelo kendo kocha okelo Sylvester mani ni partnership manyien to mana ineno defense no Klaus kaka ing'eyo defense kiluwo mpira maber kama very dangerous mitime signing ma ok onego bed ni igo sub mar oyuma en ka defense ka nikech gimontie ni partnership jogo osebedo ka gocho emomiyo jogo wacho kata Maguire kata ka nyirango kata Arsenal gimanyon gine yudo ni koro Saliba wuok orwak ng'ama manyien owe bugo koro partnership mar nani Gabriel gi ng'ama okel manyien ne ok gidonjo gi holding ok ginyal donjo koro mokwongo defense no en emotimo ga donkey work en emotiyo tich mar punda chien kanyo mondo mi o protect jagol ineno. Koro iyudo ka wan gadier ni defense to nyaka watim signing ma defense maber kabisa nikech kata kirango Ng'ash sawa Ng'ash ber dhano wacho no ber an be aneno no ber ndiyo but pok aneno ko obedo na gi quality maber mar protect that defense nikech nitiere kaka ogoyo mpira miluongo nang'o mpira moro ma iwacho ni mar akili onjo kama it's mindset mindset koro nyalo kon nitiere errors moko manotimo mamagi ma onego beni koro bedo kanye ma onego beni nyicha ni defense ka en seche moko nitiere ma igaga mpira orodha be moyudo Kenya yudo ka game wa mogik ni kodo second half apani coach nonyiso ni koro go uru mpira mbele nikech gibel mpira ka to ng'e ni koro partnership manyisi chande yudo ka Sylvester koro kodonyo manyien ok ong'eyo ni Ng'ash ringo nadi ok ong'e ni ojiposition himself kamano kirango kendo offensive be yudo ni the same at least defensive nye offensive nye wan gi joma bet joma osebudho wan gi Mbish koni to wan gi Smith koni at least nyalo yudo ka gin gi agency maraka lakini kiyudo central defense kan nye wan gi problem mamano mokwongo signing nyaka watim mar goalkeeper to gi defense nyaka wayud ng'at ma experience manyalo konyre gi Ng'ash to konye gi Sylvester gi joma ntiere kwa chakwa donjo ni midfield ing'eni midfielder holding midfielder en mo protect defense mondo mpira wuok e opponent mabi kinyirango inya yuro ka mpira kaka nyara kata ma sana Homeboys kata mana mar City Star mpira wuok ka kucha to lwalwaka ochalo fula eno lwalwa dier pap to dhi makata ng'ama nini onge tiyudo ka defender moro nyoni chien kucha ma en oketo gini koro ing'eni johera mar godo ne ni mani to an gima rango ga an sama an ka abedo ge pap e center to ka mpira duogo e midfield ka dhi e gondwa akwongo arango ga ka joko chung na neno maber ni nitiere defender moro mano kocha on the left kora cham kocha mano orwako jatugo cha moloyo koro midfield kanyo wadwaro holding midfielder matimo gimiluongo ni donkey work en onyalo cut off dini moro amora matimre ka mpira moro amora mobiro ma opponent obiro godo to ketho diere kaendi monde ka kanyo wabed gi ni mpira ok sama dun kenyudo ka god daka matin piro siko mana defense tingena dia defense no ka mpira bire sate to defenders go bedo ga gichanganyikiwa giwani koro gitimango nikech gigo mpira oduogo gigo mkoni oduogo koro giwani gitimango koro gitemo ni mondo gigoe gitere mbele to kiyudo kendo striking marwa omala ni en lone striker en kende mondo minyao mpira nyok miye mpira yo mowinjore kako onego bed style moro mane yudo kaka one the likes of Aucho gini ineno the likes of Tuisenge gini ineno iyudo ka mpira kowuok e midfield to idhire mos to gisenge maber ni striker wani kaka maro lunga ngene joka no senge maber offensive maro senge maber ni orunga ber wich kuro mpira kilo ne wich lakini omala en nyo ber yango omala be nye ber wich kinyine ne maber gonde manyolo nyiro ko ng'eny jolo gi wich to ng'ama nye nyalo fwenyo strong point maro mala no nye podonge maber omondi nyoteme matin omondi Bajaj nyoteme matin lakini podi
koro nitie gik mang'eny Cleophas nitiere gik mang'eny ma nyaka watim e timwa ni kamano kiwacho gik mathoth bende monego bed ni timo kar kae wadhi okang' machielo bende kapok chopo e tuke mago mag CAF ni dhi bedo nade. Gor Mahia okawo loch sani juma achiel osekalo, juma mokalo wuok tich ne wantiere kar ka Philemon Otieno wacho ni ji nogo nyasi mowuok molewo manogolo thuolo mar chopo e studio Gad Mathew kod Omala kata pod watemo manyo gi pod gibiro biro ka mondo go mbaka mago mag weche gi mag adhula. Jen ka warango nyaka sani omenda kata mich ma Gor Mahia oseyudore ne giyudo kombe osechopo kacha mohewo milion 9 kama entiere kar ka. Tiende nang'o niwacho kacha nero koro nego bed ni gi beef up squad margi. Tiende nang'o omenda ma giyudogi giket gi tich machalo nade. Jotugo waneno kacha complaints osedonjo kacha mathoth ahinya. Jotugo arita margi bende ni kare ka irango welfare mag jotugo kaachiel koda ka motivation mag jotugo e kinde ma gintiere sani ma FKF bedo ni en mano kombe iwacho ni omiyo kombe gi asante sana dollars iwacho ni omenda ma wuok e FKF bende kata kineno mano singi kaachiel koda ka kombe mano nego bedi chiwo ne jaloch ma bende wacho ni ero en kanye mane penjo moro bende mantiere kar ka. Nick mondo nigi penjo mathoth monego bed ni duoko kar ka to Gor Mahia mich mag yudo sani gi pesa to ber kendo en wendo onyalo limo ng'ata ng'ata kolimi e season modhi idhi dong' gang'o miparo. An aparo ni nyaka ne Gor yud okombe osemigi pesa mang'eny to pesa ni gima ne gitimo ndio jotugo bed appreciated nikech gitiyo matek lakini der gikawo pesa moro giketo thenge gichako manyo go jotugo. Neno kwa manyo goalkeeper Manzoia mano is a good move. Wase sign jatugo achiel be pod ko Nzoia mano be still is a good move. Kwa paro ni wameda manyo players mondo wakel players on board nikech CAF ok bor to team be dware ni aparo ni no migi yweyo ma wiga adek bang' wiga adek ko be gichako dok e camp gichako train. Koro naparo ni de Gor focus on manyo players mondo wabuild nikech team ni to ripolose alosa te ko ai defense bwadwogi mid nyaka striking te team no waitaje other players. Kuna paro ni mane gimoro po bedne watimo to king'iyo FKF wawere kod gi nikech waneno ka gin onge support magimiyowa lakini mana kaka nawacho last time ineno kaka ne ji opong' ka ji odhi e Luo festival manene ginene Homa Bay jotelo ndo anene kacha to ka jotelo anene kacha ka gima kamachi nyalo los magichiw mich ang'o matek ne jotelo makata ng'ato nyalo wacho ni an gima botimo season ni abuga mana chung' ne Gor e pi magibuga mudho kende an adhi chung' ne Gor e transport margi kende anadhi chung' ne Gor gima kama ka jotelo ginyalo riwre magi chung' ne Gor kata bed mana ni koro waonge sponsor ama wan kendwa tinyalo yudo ka tim dhi mbele nikech jotugo gi gibo yudo kaka ichulo gi giko dwe kochopo ibo rank ni jotugo gi gidak maber gidhi nade e ka jotugo di bed to wayo yuma mag signing contracts moko mag dweche adek dweche adi ineno kaka Sani Shafik dhi ni nen gi kia gi contract mandaladi Lwasa cha bei cha dhi ingeni mago gaps madhi dong kacha matene ni nyaka wamany kaka wadwa fix team ni mondo wayuda nen to CAF ni wanyalo ai group stages to koko wanyal fix mano to ngeni kata group stages ok wadhi kalo wadhi mana donge piny kanyo mane kama chal mar wach nitiere jotugo ka wuok jotugo madonjo orangi yo machalo nade mondo med ndadhu league maroma Kenya ntie jotugo machon ma Gor Mahia mane wuok e pinje maoko kendo oganda ne nyalo yudo mor ka wacho ni oyo kawuono wadhi neno kaka Dan Serenkuma tugo e lap ma Kisumu Kisumu ne pong aparo lap ma Kisumu dei kata ntie kaka parking kalore ni parking mako kako pong yogara donjo nyaka mati gi parking mar school mondo mi gidonje e pap kacha mondo mi gine tuke makamagi magi ne jotugo kana wacho kata ni the 3 legions of our players ma wuok kacha pinje mago mag libama ma Uganda tiende nang'o kwaneno ka jotugo makamagi dhi bedo kacha ni gionge kodwa e season manyien gidhi bedo kanye non gi Jacques Tuyisenge mane wuok Rwanda wano kacha Kagera bende thulo gi duto waneno ka ntie ka moro ka ntie jotugo moro mawuok oko mabiro medo ndhadhu e league maru ma pacho ka wadhi dong kama chalo nade e season mabiro wamedo wuok oko koso jo Kenya odhi Brazil okaw jok moko ane ta iwuok machielo an ka awacho kanyo matin mokwongo ing'eni Gor chal gi ma ne kata nyathi mane ni class 8 to bedo suspended to koduogo to timo maber to okawe ka odonje odhi e nini National School otimo maber kabisa koro iyudo ka
mondo miyo ji panga ok yot. To ka mokwongo kungo wuoyo awache matin kama ipenjo Jane wach mar ninio. Wach mar pesa madonjo. Ing'e ni pesa gi style ma gibiro godo kata mondo office control gi seche moko bedo matek nikech abiro dakelo pesa tawacho ni ma miyo players. Ting'e ni players go once ni se biro gi milion achiel wacho ni miyo players. Ineno. Iyudo ko bedo matek mondo office control nikech kapo no migi token mowach ni mar kama to bedo mayot. Koro iyudo ko kad office nigi tich matek sana. But ka dhiye korka watch signing. Ing'e ni nyocho ok wanyal attract jotugo mabeyo. To an gima ng'eyo kaka asebedo ka an follower mar Gor Mahia, asebedo ka luwo Gor Mahia for long. Gima ng'eyo ni jotugo mawuok Malibamba to nitie kaka gikelo gande mjingo moro e team sama gidonjo kendo nitiere gin ng'e ni gibiro tich. Gin gibiro tich apart from wan ing'e ni seche moko joman ma players wa ma jotugo magagi en obiro ni an ahero mna Gor. Awinjo ka Gor ema nini ama yudo lakini joka ono biro en obiro tich. To dwaro ni kotiyo kanyo to mondo obed okawe gi pinje moko maoko. Ineno emo miro ka sama gibiro ka gin gigocho mopogre gi jowa. Nikech jowa gi yuro ka simo gocho nani donga na bro goche Gor to bende Gor ko riemba tabro dhi FC. Taparo ni gitimo mano nikech ok migi mijingo magidwaro ok chulgi maber momiyo gitimo mano nikech ineno ka wakelo jatugo moa oko. Jatugo ni wachude maber. Wakelo jatugo moa tugo e Kenya kae. En ok chule maber. Jatugo ni paro ni en gi siso matugo kacha. Longocho ni ng'ane cha mi chulo wen motug maber nikech en mong'e ni chule. Kuna paro ni jotukwa gi oripo wamigi package maber gi bende. Oripo chulgi maber mondo kodhi ne team to ng'e ni adhi ne team nikech adiwani waloch mondo abe ayuda ne gimoro katimango ka locho ne team. Koro jotugo gi wabe oripo bed ni wamiyo gi sir makende. Eka gitug ne team maber. To mano bende gisekawe kaka tich jotugo ma Kenya kae adhula magigolo. Koro mane problem wantiere godo ni homegrown players joma local gi iyudo ka kodhi oko to perform. Lakini ka ne Kenya ka to kodwa ni oko kawe ka gimoro ma serious ka gima en tich. Ineno jaoko chako biro eno kawe ka gima en tich. To gima bende nyaka wang'e ka jen nyaka wang'e ni ng'ama wuok oko gi ng'ama jaka msara ok nyal bedo marom. Privileges nyaka bende upogore. Okadagi lakini watite players wagi mabet. Players wagi gibede kamoro makata gibeka gi wuotho. To wacho ni ana jagora ng'eni Gor kacha wan gi cover wan gi ang'o. En gi saik madhi tugo ng'e ne jok matugo kata ni Police FC. Ging'e ni ondik gi kambi to gitugo ne kambi. Ging'e ni giko dwe nitie msach gi madonjo cha. To nitie bonus magidhi yudo kaka gitugo ne kambi. Kor oripo bed ni wang'e ni mpira ni wakete kako ohala wabende. Wang'e ni jatugo ko biro jatugo ni wabe wakete mondo tug maber mondo yud pesa mang'eny. Eko be kata ko wuok oko to nyalo attract pesa moro mang'eny molo kako timango. O attract kae. Nikech mano bende bibiro yudo kanyo ka wadhi nyime kod twak kanyo ikonwa kanyo jotugo moko luor kata yudo injury. Kaka wacho ni anabedi kata oko. Kama wacho kanyo ni local talent kata homegrown talents mantiere kar kae. Kapod wantiere team mako galo ka. Ndi jotugo buora mane backroom kacha. Inyalo mana konowa. Ponono in koro kaka wacho ni wisibedo manager kanyo en manager no mano mar youth team. Ndiye jogo maneno kata kadongo kendo gintiere kar kacha. Jatugo masulwe mabende doneno kinde mano tugo. Nonyalo logo ne moko ariyo adek. Sydney Ochieng mano Gor Mahia season bendo yudo playtime madwarore ka nyalo rango Matalanta mantiere to nindo mana kacha kata intiere kar kanyo karo doko ni injury nitie moko ariyo adek to jatugo kaka Sydney kuom ranyisi kino kako osebedo kacha ka otugo. Okay, Sydney tugo maber kendo kata chieng Homeboys no gocho. But ing'eyo ni wan gi jotugo onego be ni team ka team bedo gi jotugo 25-26 maka gichako season. To inyalo doka seche moko nitie jatugo ober ko chako maber to chako dok piny. Kata jatugo inyalo doko okawe kowuok eminyo gano seche moko neno signing mag team gi. Ok inyal timo signing adek to gibedo perfect. Mano all over the world. Iyudo ka itim adek tachiel seche moko manyo click. Tachiel nyalo doko ok dhi maber. To nitie jotugo moko ma bende gin iyudo nikech ok inyalo wacho ni sasa ma coach obiro tiyudo ka gin oketi gin gamna bede bench gin gidonjo mana second half ineno koro iyudo ka nitie seche moko jatugo ka Sydney ok no rach to seche moko inyalo yudo ka maybe kama ogoyo no ma onego ogoye Gor kanyo nitiere position mogoyo no
seche moko ko osetimo maber kuma dira din nikech aneno ka Homeboys nokete kaka nini kaka holding midfielder mbele holding midfielder to aparo ni nitiere kaka kacha dwaro dong kiwak to okapar ni okang'eyo ni nobedo signed ka nobiro nogoyo nini mane nogoyo position mane but to me holding to naneno ka bet pek ne matin but mano be nyalo bedo kalure gi playing time osebedo ka pok omiye game ndalo mang'eny but gima nyaka wawinjre be mokwongo ni e Gor nyo wan gi pressure bang break wabedo band okwanyal sign any player korero ka coach bende ne temo mana kako nyalo to bedi ng'eni ne watugo maber zaidi sama ne omiwa kumno moloyo bang' koseyawnwa windo koro mar nyime ng'ane game machien kae kapok ne oyawnwa windo ne watugo maber matiende ni players gi ne gisejel mane tiendgi winjore ne gitugo maber to kaka ne oyaw windo ne wabiro make changes tema no affect nikech mondo jogi kendo chako gel no take gi time gonde Omala be odok chien yes kendo yudo ni okay ing'eni Gor is a community club to pressure mane Gor niga malo nikech the same fans emna ywak ne wadwaro ni koro otim signing ineno to coach bende ka nowinjo obeno no feel ni nyaka be ni players ge bo join even though players ga ne potindo no ginyal join koro bende fans at the same fan emna ywak ni mondo kel jomoko kosekel coach bende oneno adier nyithindo gi oseol we aket jogi adier ko noketo mokwongo wako ma kaduno lo mana hat-trick ma jiwach ni bas koro wayudo ng'ama dhi konyego Mala all of a sudden the same nini ma kocho chako temo koro kendi nego waka wan nini Moroni kendi nego wakucha kendo kocho ko biro kendo poster ka wa lead kendo joko chako go tutu ineno mane momiyo ka koro kocho chako na pana we adhi mana gi squad na mana kiwinjo ka jene wacho ni squad cha nose gel koro ne gise gel dalini ne lure ni bende ne koro gichalo joma ol kech gisego games mang'eny en keeper cha en defender cha koro ne giol koro aparo ni coach bende wuno be noparo ni kokel jogi to nyalo miyo jogi bedo chako yue to kara yue mar Omala no chako miyo inroko Omala no nego beni bedo gi golden boot nikech Omala ne lo chiegni gonde ginene te to ting'eno nego beni wan bende wan kaka fans itiere nyako appreciate players sama niniga sama ne team cha nitiere team cha okay no wadwaro ni mondo wakel players moko but yo mano wakele Gor nigi pressure anase bete Gor kanyo Gor onge Gor matin kata mane youth team kanyo kibete pressure man kanyo gliwase en mane matonga manga mikelo no josiko mani ine mikele koro coach bende ne nyaka wane sawa jogo osebiro to neno ka kuro system bende ko gidonyo chuno nyaka kuro jako lock kocho struggle sana bani second leg kai mok bang kose kelo players moko gi mondo gidonji nikech donjo ma players go kiyot koro mono kata kanyi neno game mogik jotuko manyien gi nyo onge mochako onge no loka chien the entire team motiyo ma to gine yoro ka ne gitugo maber molo first half nyegi tuwa ma joma nyorwak ma manyien ka Shafik no chako lakini nen piny Shafik no chako ne piny adiere yoro ka koro ka Shafik enobiro tiwinjo no ogocho dweche adek osewuok contract orumo surely weche man kanyo koro moge jwang kama kaka league norumo warangane kanyo namba 1 kanyo kana namba 13 kanyo negi kanyo mane kaka norumo jeno lale kama ne kaka league orumo ka Gor ni kata gi points 70 tiende nango ka koro sani neno ka oganda waduoge season manyien pre-season dhi bedo nyiepo mag jotugo window nitie kanyo koyaw tulo duro koro koyaw yanga nieru koro jochak nyiepo Gor otimang'o jotugo mawuok mondo mi odong kanyo points 70 ka season manyien borumo kata mondo mi okadhe mochop malo kendo ka watu medo mana wuoyo record ni owuon kapor gidhi mana nyime aparo ni season to seromo to osechak nyiepo aneno ka jotugo wuok jotugo donjo e teams mopogore aparo ni gima Gor ipotimo pod awacho to en ni orpo wine sure ni each position wan gi ji ariyo obed goalkeeping obed striker obed midfielder obed defense pimo bede kanyo ma wang'e ni ka ng'ane onge to ng'ane nyalo tugo ng'ane ka onge to ng'ane nyalo tugo
move mwameka aneno kwa mayo John Nzoia players aneno ka teams mang'eny dhi Nzoia Kakamega Homeboys be pod nigi players mabeji nyalo manyo FC Talanta aparo ni sani oripo wa team scouting wamanya ne jotugogi mondo wakelgi kapok wamanyo jotugo maoko ka wamanya ne magwa manotugo mabere league kagi gichaka ni tugo maber nikech wan gi CAF mbele kae to jotugo mabeyo be dhi wuok nikech ing'eni nitie jotugo madhi wuok nitie madhi donjo windows ane oyawo kuna paro ni goro wabeda piny wa go back to the drawing board mondo wang'e to mbele ka dhi bedo nade ng'eni season manyien dhi bedo mapek Police FC aneno ka gisekao Babu mane Nzoia Sugar dhi bedo assistant coach to ng'eni that duo the other time mane gin Sony Sugar ne gikao league matene ni gidhi biro gi strategy giseng'e tuk gor giseng'e tuk joma ni e kae koro gor nyaka par diriyo kamano e kinde ma giduto bende dhi nyime wano kanyo AFC Leopards kod Kakamega Homeboys ne gitiyo kata mana ka gilure gi points 51 Kakamega Homeboys kata nitie kod 49 e kinde ma gitieko season ka gichalo kama magi timbe madongo mantiere imbo mar piny Kenya kata wacho gwenge mag Western e kinde ma gintiere kar kanyo achiel kuom timbegi koro chopo kacha okang' machielo kano mar dhi e CAF kata piem koma CAF mano bang' wacho ni FKF Cup bende nosirumo ng'eni kanyo dabedo ka warange lokruoge wanene tim machalo nade nyiepo jonyiepe iye koso juwuok oko omanye chiro mag pinje maoko bende mondo kele jotugo manyien pachoka okay no Homeboys nyeni team maber kendo ok wach no gocho marach but mokwongo ineno signing miwacho ni signing ok timega immediately ni kwakao league koro wadwa sign signing kapo ni en team man gi structure maber onego beni tayari wane wase identify players mwadwaro ma it's just a matter of time ni kiwewa mi nini contact kaka nyane no kan tire player moro manyose wuok Nzoia Juma ne wasekao gi juma moko aparo ni kaka office ang'eyo ni kaka office Ambrose Chier en ga nitie kaka en ga mbele matin Ambrose nitie kaka en ga mbele matin ma en kata se mo gik mowuoye mwawacho gi tayari nitiere jomosemako players mosemako kata mana oko kata mana ieka man gadier ni ka wachako season nikech wan gi break mar wigi adek bro do ka jogo sebiro ndo signing gi mang'eyo ni signing to kinyal timo immediately but kirango koro FC gi Homeboys okang'eyo ka ngufu mar Homeboys mondo gigol player oko pod okang'eyo nikech golo player oko okoyot wan gi gimiro ni signing fee en gi personal terms en gik mang'eny odwa rango ni to kamodhi gocheno ang'o modhi miye ineno to mokwongo kudwa chulo team cha uwinjru kode koro en gine ma to ka koro yudo ka koro ginyomi gi 3 million wan to pare ni wan kata ndrumo mi waonge to wadwaro ni wadhi break bank wadwaro ni wadhi vunj bank mondo wakel player mo from Uganda but wasebedo anto gima adier ma kaka jebedo jaera mar gor tasebedo nyaka igor gor niga gi hai maber sana gi jo Uganda ndalo moko ne wan gi Patrick Ochanka notimo maber kabisa ndalo machoncha ne wan go Kelo notimo maber kabisa wachako wayudo kendo Bagai wakelo ka notimo maber kabisa ni wan gi Serenkumo notimo maber Aucho ineno Walusimbi koro wasebedo ga gi mor maber nitie kaka jo Uganda apa ni juogi god juogi juok goro yie jo Uganda kabisa to kendo jogo gin ka gibiro tich gin no gionga gi story kendo kata the likes of Aucho training motimo kacha kirango tiwacho na kata pi momodho kanyo wacho na dier iro ka jo Kenya kato gi seche moko iro ka ndie players moko ma en chuno kata na tingo pi mokwongo okoro modho pi to okoro modho pi to no tug 90 awuoro nyakoro mga jwa mwantiere kar kae wadhi wachopo kang' mogik wadanywa mana wach mogik nyalo bedo ni Tusker omer season Jen season ni ne ok ber ne Tusker awinjo wakiwacho ni nyiseche mag mpira notamre gi koro nok giyudo but aparo ni Kakamega Homeboys deserved it nikech king'iyo kata tugo mane Kakamega Homeboys nigo ne gitugo maber taparo ni nitie gimoro ma kocha ginene chairman manigago aparo ni en ibiro en counter attack imiyo ji fear nikech en odak mana ni koro mogi timbe madongo gi to nyako go to be no wacho gimoro achiel ni en ok odhi omo jatugo oko odwa mana tugo gi jotugo mane iye ka emodwa mold mabed mabeyo matugo
to ubo neno ka onge jatugo mobogolo oko to kata next season obo kawo league. Aya, mano kile mote kanyata na luat mar Jeno la lebede mogik kotenre kod weche mag tuke mag CAF. Gor Mahia kod Kakamega Homeboyz ema koro dhi wuok kating'o bendera mar piny Kenya. En combination ne chalo nade kind timbe ariyogi. Achiel nigi teko mar kawo jotugo mowuok kata piny Rwanda kata Tanzania. Achiel mana kaka winjo kaka Willis bende owacho, nyalo bedo ni onge teko mar kawo jotugo ma kamano. Magi jok mantiere godo. Nyalo bedo ni oganda osebedo kacha ka wache mbui, nyalo bedo ni en tim mayom yom mogik mar Gor Mahia. En adier koso to kamano ema wuok kadhi oko. Tim mayom yom mar Gor Mahia no ema okawo league ma pacho ka. Koro kado bed motegno mokadho kata ka waikore ne CAF obed nade mana boda ikache. Tim ni teni tim mayom to aparo ni mana nyakwa doge drawing board wamanjo ma nyalo dhigo kwa dhi tuge CAF. Kakamega Homeboyz nigi tim maber ma aparo ni gin to ginyalo dhi mabor nikech gin sawa. Koro goro ripo wadoge drawing board waneni to watimo nade eka mondo wakal group stages, otherwise okona kal group stages. Ero kamano mondo goro kal group stage otim nade Kakamega Homeboyz bende koro ntiere karka iwacho macha tim gi maber mogik mano mantie karka to tim magoro kawo league pacho ka e tim mayom yom mogik mano mar Gor Mahia mosenega kaka okombe. Clovers onge tim mayom yom. Kaka no goyo mayom yom matini joke bine yom yom. Matini go ji yom yom te. To nitie season obedo mayom yom. Yo joma yom yom no. Nitiere ng'at ma koro en otek ne joma yom yom. Koro wanyalo wacho ni kamoro kanyo. But ki compare Gor gi Homeboyz, ingeni Homeboyz nitie kizungu mawacho ni they have got nothing to lose. Gin kata gigo en gima morgi ni gidonjo kacha. Kata gidonjo nje pap to kigocho to gino to osemna morogi. But God ingeni nitiere kaka en gi pressure ni osebedo ko wadwaro no chope group stage. Osebedo ko adhi ne igo wa break. Wadhi ni to igo wa break. Koro wadwaro ni wang'ni wabino wachope kuma nyo Simbo chope, kuma nyo Yango chopo. Kata wachopo mana mo chopo kare final, kata wachopo final. But buru bedo is a plus to us. Koro aparo ni gimo otime office. Kigi celebrate mang'eny koro. Celebration koro giwene fans. Nikech kata an sama chope ni. Celebration mara koro serumo. Sani koro focus mara next season. En nyen mana ma week achiel. Laka nyo week koro se chakre ni. En mano celebration mara rumo. Koro office be otim the same. Gisani girang maber ni to. Kuonde mo wasebedo kwa remeka. Warem ga nang'o maremowa. Kisani to yuro kasi moko ne wan ka gere gin wan the best players. But nitie kamano kwa chopie. Koro kamano kwa chopie no. Magine ni to koro next time wadhi chopo ka wadhi kalo kanyo. Ero kamano Willis Dembe kachel koda ka Jeno Lale. Wabeni season mwenye kabiro Shabana FC bende ntiere karaka. Tiende namo. Waduogo mondo warangi chieng' tich mabiro nyakor moga jwan. Ka warango ni season mabiro koro kubiro kochiek. Iwacho ni kochiek kamano koro johera mag adhula dhi yudo yo machalo nade. Shabana FC keto nyaka e mbui ni wayudo tickets maromo kama. To nyiewe pesa machalo kama. Bende wanyalo neno ka johera mag Gor Mahia wuok kinde kaka nono ka gichopo kacha Gusii Stadium odiochieng' ma iwacho ni weekend kaka ne gintiere kar kanyo. Tuke mano bagi giko dera kod mago mathoth ne wakelo kiny makonto ahinya ka warango club mar Gor Mahia osedacho yo machalo nade. Nakelo chendo kiny ma kawuono sa oseromo kanyo sa 1:50 kod 6 kidieny makoro watieko sani en mano mara nonro mag weche mag tuke kendo kanye ma watieke poch gi pagne Kakamega Homeboyz kuom yudo kombe margi. Wacho ni mano mar mokwongo mano mar FKF Cup mano ma pacho kae kendo mich magiyudo obede puonj ne time oko ne dieri mae en gimoro ma inyalo somo kendo inyalo tuge yo makare awegi kanyakora moge jwang' nakelo ni chenro ma okiny makawuono nonro mag weche tuke nyinga Cleophas Luoch jakisumo kanyakora mokiewo nyaka chisango to ote mawuoro kar kae yena mondo mi akale Adori Nyarokuto wacho ni luwo chenro mag nonro mag tuke Ken Kibuye kachiel koda ka Plista Midingo mano jarabula achiel man Kibuye. Erokamano ahinya kuom ote mari mabende yoro kiny makawuono kiluwo chenrogi achiel kachiel. Poch gi pak kuomi med neno chenro mabiro mar kaka wanene kod nyawadwa biro tieno maka juma madhi biro ni e nyakalondo mar Ramogi kod wang' jowi mari mar Ramogi. Chenro mar kaka wanene biro bang' yo makao sani kik idhi mabor.